Ka howere gi mago en ni jatend piny Kenya William Ruto odokne kendo siro chenro mar nyota ma piny owacho osebedo ka keyo omenda ne rowere ka oyango ni en yo mar jiwo kendo tego rowere e yawo gi nyuolo tije ma biro jiwo uchumi. Kanolose paw tuke ma Machakos, kaunti ma Machakos e telo mar 6 ma ipoge omenda mar siro helni mag rowere 5,000 mawuok e kauntis ma Kitui, Makueni kod Machakos. Jatend piny bende ne oseyo jatend duond bura Moepa Stephen Kalonzo Musyoka kuom kedo chenro no mayango ni biro golo rowere e achiedh nadi mar nok mar tije. Young people of Kenya are not voting machines. They also want to know how are they going to change their status? How are they going to make progress? What is the plan for them to improve their lives, to grow their jobs, to have revenue, to be able to progress? The challenge we have had is a challenge of leadership. Mtu tu anataka kupigiwa makofi. He has no plan, he has no idea, he has no agenda, he has no program, he has no vision. Ile bottom up ya 2022 ndio hii. Ile pesa mfukoni ya 2022 ndio hii. Na hii ndio bottom up economic transformation agenda ambayo itapeleka Kenya mbele mpaka ikuwe first world economy